Penj laktar kokalo Ramogitvlive kawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andrew Thotieno kendo en morna mar bedo kod odiechieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare ma wanyalo tiyo tije wa, nyithindo nyalo dhi e skul mondo mi wabed kod ngima maber nikech wacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wakendo daktari osechopo e studio. Daktari machiegni e penj laktar odiechieng' makawuono. Erokamano ahinya Ruth kuom rwaka e studio mar Ramogi. Nyingi in wuod kanye, ilonye weche mage kaito kwaketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Nyinga iluongo ni Dr. Lewis Owala Hajaseme Katieno. Lonye weche mag thieth no kulongo ni medical practitioner and then kenda lonje weche mag fuonde milongo ni physiotherapist. Kamano. Weche mag fuondi kachiel kod medical doctor. In medical practitioner, yes. In GP tende ni tuoche mopogore inyalo neno kendo inyalo ngado rieko ni ma walu kama watim kama ma wathiedh kama. Daktari diere moro nitiere chandruok moro kange kata pod entiere nyaka gi lakseche gi chandruok mar guonyo. Yes. Guonyo bende pod wantiere godo e piny ma wantiere sani ni. Guonyo pod nitie en makamana ni odok piny kalure gi kinde machon. Koro sani ok othoro bet mang'eny ahinya lakini pod entie e gwengewa mamoko. Kaka gwenge mage Dr. Lewis maguonyo ng'enye nikech atemo ng'iyo kuonde mwanyalo yude guonyo to ok donji na moro johera mar penj laktar nyalo nyisowa ka ponono ni guonyo pod nitiere kuma nitiere ka ponono ni guonyo nitiere ni gin gwenge mage nikech wadwa ni mondo wagoe mbaka matut kawuono kotenore kod chandruok mar guonyo. Daktari guonyo kwacho ni guonyo en ang'o? Guonyo kanya wacho gi dho Kiswahili ilongo ni molluscum contagiosum en tuo en infection ma ni e ringre wacho ni skin e pien del. Koro en a skin infection mang'eny ne biro kalure kod ler mar dhano kaponi ler mar ok ber ahinya to koro wanya yudo tuo mar pien del mar guonyo. Wathoro ga bedo kod chandruoge mang'eny mokalo mag pien del ma bende kaka koro kaka wanene picha ka en biro wachonwa ni en guonyo ma wawuoye koso nitiere tuo moro modwa chal kod mai nikech ka ng'iyo picha ni to dwa chalonwa kod chicken pox bende koso nitiere tuoche moko ma bende nyalo bedo ka kelo kuot mar del manyalo chalo gi tuo mar guonyo lakini koro komondo wang'e kaka en tuo mar guonyo to bro kuot matindo tindo miluongo gi ni papules lakini ko kuot kamano to e wi kama kuot no nitiere kamoro modonjo iye matin koro wacho gi dho kisungu ni en gi central umbilication koro mane manyiso ni en tuo mar guonyo mowuoye sani lakini kaka wacho cha nitiere tuoche mamoko bende ma bende mako pien del ma pod kuot kaka guonyo koro kwaneno ka en kuot mar del to en gi wang'e en gi chalo gi manigi wang'e moro e diere koro mawacho ni central umbilication koro mawacho ni en tuo mar guonyo kamano. Kaka wang'iye picha ni moro director wanyalo ywayo picha ni machiegni mondo mi jowa one ni kapono ni neno kokuot to entiere kod chunye moro kaka wanene picha no ema nyalo nyiso ni en guonyo. Tuo ni kata chandruok mar pien del ni ong'eny marom nade? Iwacho ni sani to ok ng'eny ahinya to kuonde ma entiere othoro mako ji ahinya kidienje mage mag oganda. Sani kaka na wacho ni ji notimo kedo kode kata campaign mar advancing ler koro nyiso ni ji mondo oket ler moro maber koro osedok piny matin lakini kuonde ma pod entie tuo ni thoro mako rowere matindo ng'enyne rowere ma ni piny mar higni 5 to kata mna jok ma pod nigi jok molungo ni adolescents jogo bende pod tuo ni thoro mako mang'eny to ok wawach ni ok onyal mako jomadongo bende pod onyalo mako to jomadongo mamako ng'enyne gin jok moko mawacho ni gin immunosuppressed jok ma ratek mag del gi odok piny immunity mag odok piny koro nitie gik moko matin mopogore manyamiyo immunity mar ng'ato dok piny koro ng'enyne omako nyithindo lakini kata jomadongo be pod onyalo mako kamano. Mori nyalo nyisowa ni seche ma omako jomadongo kapok waridore piny nyaka kuom nyithindo mantiere rawere kachiel kod jogo mantiere bo higni 5 jogo marateke gi mag del odhi piny thoth nyango manyalo miyo rateke mag del odhi piny kopogore kod tuoche ma bende wasiwuoye mang'eny mokalo e chenro mar penj laktar ka ng'enyne gik mamiyo teko mag
immunity nyalo dok piny en tuoche kaka wawachono. Tuo mong'ere ahinya maduong' en tuo mar HIV ma komaki to nyalo duoko teko mar dendi piny. Lakini tuoche moko kaka moro mar tuo mar sukari, diabetes, nitiere yeth moko kaponi tiyogo bende nyalo miyo teko mari odok piny. Nitiere tuoche moko kaka mag cancers bende, kaponi in gi tuo cancers moko bende nyalo miyo teko mar dendi odok piny. Koro kidienj tuoche gi ka in go to inyalo bedo gi risk mar yudo tuo mar guonyo ni. Kamano. Wadok kuom nyithindo mantiere bo higni 5 ni wach ni ong'eny e grubni mokalo. Nyalo bedo ni ang'o matimore nikech e kidieny no bende kanye kuma kaka jonyuol watimo ga rito nyathi maber, idwani mondo mi oluoke maber, agigo kata yedhe manego kute itemo kete pi mondo mi gibed kod pien del maler maber maonge kod tuoche. Nyithindo mantiere bo higni 5. Gima miyo wacho ni omako nyithindo ng'enyne nikech ing'eni nyithindo giriwre ma ok ong'eyo ni ng'ama riwrago ni to en gi tuo ni koso onge go. To kaponi kaka wanyalo wacho ni tuo ni kaponi an kode to mondo mi amigo either ni amulora kodi, koro wacho ni skin contact, koro kata kaponi agwonyora to adoga dhi amulora kodi tinyalo yude. Kokamano to kaponi arwako lawa tibende kawo law ni irwako. Kokamano to kata ka bed ni chon cha ji nodhi aora, koro kudhi luokoru to uluokoru kata gi sutru achiel. Koro nyithindo ginwang'o kaka gidhi e skul to samoro gin overcrowded, to kiyudo ka nyathi achiel nigi tuo ni to sama gitugo cha koro ing'eni gitugo ka gimakore. Koro inwang'o ka nyathi achiel ni kani kode to samoro gidhi gitugo gi nyithindo mang'eny kata par kata moingo mano. Koro mano medo chances mar mondo miyo mak nyithindo e kiwango mang'eny molo kako nyalo mako jomadongo. Nikech jomadongo koro ing'eni kaka an kaseng'eyo tanyalo keto distance moro kaneno ng'ama ni kode, lakini nyathi to ok onyal ng'eyo mano. Thothne tuo mar guonyo kochako kuom ng'ato, nyalo bedo kuom ng'at mang'ongo kata kuom rawera. Ochako ga kamoro achiel to landore del koso apaka omako del duto te, ma ipo apaka kendo gini omaka maka dendi te kaka wanene pichani. Ng'enyne kwa ng'iye nitie kuonde mohero. Mohero thoro bete. Ng'enyne othoro bete wang', othoro bete kor, to bende wawacho ni othoro bete sehemu za siri. Lakini mano ok owacho ni ok onyal mako kuonde moko. Pod onyalo mako kuonde mamoko. Kalure gi kapo no bete wang'a to ka guonyo wang'a to adoga mulo kuonde kamoro machielo. Tilande. To alande denda kanyo ero. Bende wawacho ni kapo na yude to ka entie kamoro achiel e denda, kapo no kamulo kanyo madoga mulo denda kamoro, to nyalo mana bete kanyo kende. Lakini anyalo dogo amirago tuono, gima wacho ni auto inoculation, koro kamulora tadoga mulo kamachielo tanyalo spread on my own. Mako pogore kod ni ibedo kod skin to skin contact, ni piende ndigi mar ng'ato makore to nitiere kod guonyo, inyalo yude inowuona bende inyalo lande dendi, igole wang'i ikete tiendeni, kaiti igole tiendi kanyo ikete tiendi koni, kato koro olandore alanda. Opdhugore ga dhuga kaka wanene pichani makoro mako ng'ato matek kama koso tiende kako nyalo we thuolo. Tango momiyo ong'eny ma kuonde moko tineno kodwa dhugore saidi kaka wanene pichani. Koro kaka nwa wacho ni mondo mi odhugore kamae ng'enyne odhugore kuom jok ma teko mal dendgi ni piny, jok mane wawacho ni gar immunocompromised. Nikech kobiro ting'eni del temoga mondo mi othiedhe, yani odhaw kode, ogore kode. Lakini ka koro teko mar denda odok piny, tinwang'o ka koro denda ok nyal dhaw kode mondo mi osaprese kata oduok teko ne piny. Koro obineno ka samoro kuom jogo manyalo bedo ni teko mag dendgi odok chien, onyalo bedo ka owuok mang'eny sana makoro dhugore sana. Kaka koro wanene e picha mokwongo kata e picha ni. To wacho nitiere kuonde mohero kod kuonde moko ohero, to konyiso ni ok onyal mako kuonde moko. Ang'o momiyo ohero kuonde mamoko? Kuom ranyisi kaka lenda wang', kaka nipimonwa cha, debe ni ang'o matimore momiyo nitiere kuonde ma ohero wuoke, koso kor lwasi kata lwasi mar kuonde mohero chalo nade? Pod ok oyangore ahinya gimomiyo ok ohero wang' to gi kor to gi sehemu za siri. Mano pod ok en gima oyangore ahinya. Lakini koro kaka nipenjo ni e kor lwasi, oyude kuonde mwawacho ni a warm and humid. Kaka koro inwang'o ka gwenge wa kocha ma Kaluo ka Nyanza kocha. Gin kuonde mang'enyne
gin kuonde ma liet. Koro inwang'o ka guonyo ohero kuonde ma nigi liet, ma liet nitie. Guonyo ohero kuonde ma liet ng'enye, kaeto bende niwacho ni oganda osetemo kedo kode e yore mag rito ler kod gik ma kamago. Thoth tuoche Dr. Lewis waneno ga ni nyalo donjo kuom ng'ato kata nyalo mako ng'ato, kaeto wabedo kod kidieny kata thuolo moro ma opondo ma ok onyisi, kaeto bang' ndalo moko koko chako nyiso ranyisi. Ponono ni ng'ato nobedo kod skin to skin contact, guonyo nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ochak nyisore e dend ng'ato? Onya kawo thuolo maromo wige 2 koponda ponda kapod opondo aponda ma pod ok inene. Koro bang' wige 2 tijanwang'o ka koro chako wuok. Ma samoro ing'eni ok anya ng'eyo ni namulo ng'at ma nigi guonyo, lakini bang' gimoro jumbe 2 tachako neno ka an gi kuot moko, denda chako kuot. Koro ok anyal paro mang'eny ni na gini to agolo kanye. Koro samoro abenda nya buok ni to pok aneno ng'ama ariworago kata ng'ama amulorago manyalo bedo ni ne nigi tuo mar guonyo ni. Mori nyalo tero e life circle mar kutegi, be dwaher mondo minyisa ni gin kidienje magi mag kute makelo guonyo, ni ero ng'ato itudori gi ng'ato kata imoso ng'ato kata pien dendi oriwore gi mar ng'ato mantiere kod guonyo. Jumbe 2 gi ang'o matimore e jumbe 2 ni? Kute gi timore nade e pien del ka machop kama koro giwuoke, to seche ma gipondo e pien del ka gintiere kidieny mane mar pien del, nikech thothne wang'eyo ga ni watiere kod kidienje 3 mag pien del. Koro kod kidieny mogik ni koro en kidieny ma malo mogik. Entiere kidieny mane opondo kanye koro kochako wuok nyaka wuog malo mogik e layer ma malo mogik mar pien del. Ng'enyne kaka wacho ni obedo ga mne e pien del mamalo maluongo ni epidermis. Ok othor donjo piny e pien del ma piny kocha. Koro en e pien del mamalo. Lakini e kind wige 2 gi en gima anya wacho ni koro odongore mondo mi onyis ranyisi ne mondo wuogi. Lakini koro process kata life cycle ne ma entie kako dhigo cha to nyalo bedo ma ok en gima oyangore ahinya gima timore within these 2 weeks kapok owuok oko maber. Kamano. To kaka dakteche nyalo wacho ni samoro pok notegno, koro tegno, obedo ong'iyo gi kor lwasi no kaeto koro wuok ama okoro nenore kaka onenore ni. To e jumbe 2 gi bende pod ng'ato nyalo game seche ma pod konyiso ranyisi ni bende pod inyalo miye ng'at machielo? Ok inya miye kapok onyiso ranyisi mar kapo ni kineno guonyo maber kaka koro wang'iyo ni e iye nitiere pi moro ma nitie iye. Koro pigno ema ke guonyo modhi omako ng'at machielo koro inyalo yude. Koro kapok pigno wuok ma pigno kinya guonyori minya dhi mulo ng'ama chielo seche go to pod ok inya miye ng'ato. Lakini koro ka pigno osedhi mowuok ma koro pigno inyalo dhi mi ng'ato ke guonyo kata ka ng'ato orudhre kor pien deli to pigno dhi kuome kore kinya miye ng'ato. Ma pigno e guonyo. Koro wanyalo wacho ni pigno e guonyo. Gima kelo guonyo koro mwawacho ni virus makelo guonyo koro nie i pigno. Iluongo ni molluscum contagiosum virus. Owuok e viruses moko miluongo ni pox virus. Joka pox gi. Daktari yeni wa yeno mondo mwaka wiyo jahera mar penj laktar ka wang'iyo guonyo. Iwinjo ni seche ma pigno pok owuok kata pok okote del to konya landore. To ponono ni pigno osechako wuok kata dend ng'ato osechako kuot ma imulo ng'at mantiere kod guonyo ikawa kutego kendo in bende ibro bedo kod guonyo. To bende samoro nyalo gole lenda wang'i tikete kuonde mamoko mag deli to olandore alanda kamano. Kwa duogo wadonje kidieny mar 2 mar penj laktar, kik idhi mabor, kik isud kata matin. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Obiro, Oyoro, Omuomo, Obiro, Iteko Maduong, Omuomo, Iteko Maduong, Sibwa. Mondo mi yudu wer mari ya uneyo kaka sikiza tonari ni star 811 star 343 hash. Nye malongo ni Ramogi TV en ot madowe duto te. Oi! Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongo godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogitvlive chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogitvlive. Tumoketo wiya makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Machiegni kendo penj laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo guonyo ma network ma wantiere godo pod entiere to biro kaponono ni pien del ng'at mantiere kod guonyo omulo pien del ng'at maonge kod guonyo ng'at maonge kod guonyo bedo kod guonyo kata ino wuona inyalo lande kuonde mopogore opogore e dendi iwinjo ni inyalo yudo kute mag guonyo gi to gibedo jumbe ariyo kapok gichako nyiso ranyisi daktari seche mag nyiso ranyisi thothne wacho ni ranyisi en kineno pudno no koso kuot koso ang'o kendo mabro timore e pien del mibro wacho ni ng'ato nitiere kod guonyo minyalo neno signs kod symptoms. Thothne ng'enyne en mana ranyisi mar kuot mar pien del no. Ma kaka ne wasewacho mbele kacha ni kuot mar pien del ni obro bedo gi central lubrication e kore kanyo kata e diere kanyo nitiere gimoro ma koro otuonore iye matin. To mar ariyo kendo dendi biro bedo maili kore non ka jok ma samoro nigi guonyo to dendgi ilogi kabisa and then samoro bende nyano ka lure gi pien del ma in go samoro jok moko pien dendgi lokore moro marakwaro matin koro mage ng'eny ranyisi mwatemo yudo nitie jok moko bende ma samoro koyudo guonyo mang'eny to nyano ka dendi yore koro mago bende nyalo bedo ranyisi lakini ranyisi maduong' en kuot mar pien del manigi ratuoni e chunye kanyero molongo ni central lubrication kamano to gi guonyruok ang'o matimore momiyo koro dendi no ili ma dendi no guonyi pigni oting'o ang'o ma ilo del kuonde ma gini ongeni kaka koro na wasewacho ni en gi pigni oting'o that virus kute mag koro kutegi ema kelo ilo mag del sama koro guonyori nikech sama guonyo dendi cha gipokore kaka gipokore to pigni landore olore e pien del kuonde mamoko kamano koro kutegi temo donjo kendo pod gichak gilandore kuonde mamoko kiguonye motuch to dogo landre momiyo no wacho ni kaponi en kate wang'i tidhi guonye to kimulo kama chielo kendo tibro lando kutego manyiso ni kutego inyalo lando gi kendo kamano e seche mochwako del kutegi obedo mang'eny ka modonjo ochwako nyaka system mar remo koso chwako del to chopo gi kar kanye ka wang'iyo nikech gini en mane pien del mamalo okuot ka samoro ili ka ere kaka odhi loko temperature mar del sama koro kutegi osebiro modonje dendwa del temo gore kode mondo mi oying tekone
koro mano sama del gore kode no ka temperature nikech any infection just like any other infection it's a viral infection koro ka del temo mondo mi oked kode to nyanwango ka temperature mar del dhi to medore kadhi malo. Thothne ka ng'ato ntiere kod guonyo kata oneno ka nyathi ma ntiere kod guonyo wacho ga pile pile ni wanyalo ga bedo kod home remedies kata gigo mwanyalo timo dala mondo mi watiek chandruogni. Home remedies kata gigo monego bed watimo dala in kaka laktar inyalo recommend mage mondo mi watim kapok wabiro iri mondo mi tim diagnosis mondo mi wachaki mi wathieth ni koro waluwo ka mondo mi iyud konyruok. Home remedies ng'enyne en mana keto ler moro ma okoro wan go kwaseneno ni en gi kuot mar pien del manyalo bedo guonyo kata mwa suspect ni en guonyo en mar mondo mi wa advise ni gini chalo guonyo moluongo ni molluscum contagiosum to nyalo spread kuonde mamoko koro gimwa temo ni mondo kik wami rawera mantie kata ng'ama ntie kode no oriwre gi joma moko manyalo miyo o spread to kata mna ng'ama ni kode no bende kiko neno nyalo mulo kama guonyo no nitie to dogo mulo dende kuonde mamoko. Kopogore gi mano to guonyo en tuo ma kaponi an ng'ama omaka kata an ng'ama an normal aonge gi tuoche mane wawacho ni duoko teko mar del piny en gima bro chango kien kende mos maonge kata mna yath moro ma mitiyo Kitchen virus yeah. Daktari aero samori wacho ni okinyal bet kata itemo rito mondo mi kiki guonyri kata kiki bed gi skin to skin contact gi ng'at machielo abiro iri kaka laktar gini opongo denda kendo samoro onyalo ketho pien del kaka waneno ni diagnosis ing'ia kama itimo observation gi history kosetimo diagnosis now ng'enyne diagnosis mang'enyne ena ng'iye to kiseng'iye tiko ni mae en guonyo ma kawaida mwang'eyo mar molluscum contagiosum lakini nitiere jok moko makoro kowuok mang'eny to nitie diagnosis moro minyaluongo ni biopsy inyalo kawo kuot mantie no tigole tinyatere lab kendo mondo dhi ing'i ni to kuot mar del man go ni en guonyo ma wang'eyo ma kawaida ni koso nyalo bedo kuot moro machielo kama lakini ng'enyne tena ni king'iye tena inene kuot moro machielo tenini watiere kod tuoche mamoko ma bende kuodo del kata pien del kaka wacho ni kuot moro machielo thothni mage mwathoro yudo modwa chalo kod guonyo to ok guonyo ne wawacho mbele kacha ndongo ni inyachud bed gi chicken pox mang'eny ma moneno mwathoro neno kendo bende manyalo chalo kod en chicken pox koro magi bende kuot moko machielo manyalo bet lakini koro gima dhi pogo mae en ka koro wanyalo ng'iyo manyalo bedo maber inyalo chunga en ma eka koro ineno kama okuotni to e diere ka inyalo neno ka gimoro otuonre koro kaponi ng'ato nigi kuot ma kamano ero te manyalo nyisi ni kuotni en mar guonyo to mar chicken pox onge nukuta en nukuta moko gi gin mage daktari moko gi pod gin mana guonyo ma kawaida kata kinya ng'iyo makacha inyalo neno king'iyo diere kanyo to neno ka gimoro tuonore diere kanyo ero ma bende king'iyo to neno ka gimoro tuonore diere ma bende king'iyo to neno lakini ma to neno kopogore king'iyo maber neno kopogore lakini koro kochako kuot kama to kinyalo wacho ni en ang'o koro mai neno ka piny kata ndik ni skin cancer lakini king'iye gi wang'i ok inyal wacho ni en cancer odwaro tests moko mondo idhi tim test mondo mi bi determine koro wanyalo kuot ma kawaida lakini king'iye gi wang'i kamano to kinya decide ni to kuot ni en chicken pox kose en cancer molo ahinya to ka en cancer to kanya ng'iye gi wang'a ta nyiso ng'ato ni ma cancer nikech en tuo ma dwaro ni confirm mitim nondo matut to mar adek ni en mane daktari sebaceous hyperplasia nitiere skin kae nitiere kaponi inwang'o kaka skin bedo moist samoro inwang'o ka nitiere moro mawuok e skin iluongo gi ni sebaceous glands koro gigolo ga moro matin e tie yier moko mantie pien del koro kaponi glands go obedo madongo to bende ginyalo bedo makuot matin koro ginwang'o ka gibedo madongo to gikuot to ginyalo golo moro ma wacho ni gigolo miluongo ni sebaceous
fluid no. Kamano. Koro mar sebaceous fluid ni mamo ng'eny pien del kod guonyo magwonyo ibro mana ng'iyo kod chuny guonyo ni kaka chal. Kaponono ni kagimo otuo kata entiere gi tuo more diere mano en guonyo mar moni kamo ng'eny pien del onge gimo tuche diere no chicken pox bende en kien. Thieth thoro chalo nade? Ni wacho ni en virus thothne pien del bro gore kode kende to ponono ni odhi ahinya makoro ng'ato onge gi kwe. Kuom kaka nasewacho ni kuom jogo ma dendgi teko ne ber manyiso ni gionge gi immunosuppression kata ok gin immunosuppressed, jogo bro changa kawaida maonge thieth moro amora. Lakini nitiere ng'at moro ma bende nyalo bedo ni en kawaida lakini odwaro thieth. Koro nitie thieth moro miluongo ni cryotherapy. Koro cryotherapy ni en itiyo gi liquid nitrogen. Tidhi to anya wacho ni gi dhok ma piny ni idhi to iwang'o go kuonde go, lakini ok en wang'o, koro kik ng'ato kaw ni en wang'o. Onyalo konyo. Thieth mar ariyo kuom ng'at manyalo dwaro thieth en ni koro nitie gimiluongo ni curettage. Inyadhi gi dhok mayot en ni ichwero guonyo gi tigolo gi e pien del kanyo. Koro mago thieth mantie. Kaponi mago koro iluongo ni physical treatment. Lakini koro kapono ng'eny ahinya to bende nitie yath makoro mag antivirals. Nikech awacho ni kele gi virus. Inyamiyi antiviral medications ma bende nyalo konyi e thiedho tuo mar guonyo ni kakoro ng'eny. Ng'eny ne thieth imiyo jogo ma teko mar dendgi odok piny. To nitie kamoro bende ma waweyo ma wiwa wilgo ni tuo mar guonyo bende nyabiro waluongo ni sexually transmitted jogo ma riwore. Koro kaponi bende en sexually transmitted to thieth bende nyalo dwarore. Kamano. Mulna kanyo Dr. Lewis kaka tuo mar guonyo bedo sexually transmitted. Nikech moko ngoni wacho kacha ni pien denda nyalo bedo gi guonyo kata amulo kendo pien denda komachielo kama odhi landre koni gi koni. Seche mwacho ni sexually transmitted tiende ni onyalo landore e yore mag timo hera. Mbele kucha ne wawacho ni guonyo thoro hero wang' gi kor to gi kuonde private parts. Koro kaponi omako sehemu ya siri mar ng'ato to oking'eyo tidhi riwori gi ng'ama chielo tinyalo miye tuo mar guonyo no, nikech pod inwang'o kaka chacha pod omako mna pien del e private parts ne. Koro inyalo miye ng'at machielo ma udhi muriwo gro. Okay. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daher mondo mi wawuoye kodi yore mag tudruok gin maka Facebook page wa en Ramogi TV #en penj laktar. Inyalo yuda bende kokalo Facebook page wa penj laktar. An bende inyalo yuda kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #en penj laktar. Tuo mar guonyo inyalo landi e yore mopogore. Dr. Lewis pimonwa kacha ni nyaka yore mag timo hera bende inyalo lando guonyo. Yenwa wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime kidieny mar adek madhi bedo mari ka intiere kod penjo moro amora madiher mondo mi penj daktari oyieni mondo mi penj nikech ng'eyo penjo e ng'eyo. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni maoni mak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Mokwongo kagologi e puodho ka, aterogi kamoro midarogie. To mabeyogi, koseluok tipayo, taketo to tuo matin e kapera,
tating'ogi taterogi e solar dryer. Kapok ichako pidho muogo, ikawo lowo tipimo, tibiro ng'e ni acid mare chalo nade. Kodhi be nigi tuo. Koro sama kodhi nigi tuo, to nyaka iyud kodhi maler ema mondo mi pidhi e puothino. To retrieve that allegation from the father of the dead, and that's why we got to start our investigation, and today we happen to get the 4. Obila omako ji adek ma idadhogi ewi masira mar apaya manyocha onego jang'wech Kelvin Kiptum. Medruok mar masira mag apaya kelo luoro ka NTSA yango ni ji ma kwan-gi oewo 3,000 oseyudo masira nyaka ne higa chakre. Love is not all about romance. Wabed gi hera kendo waherre kawuono. Last year sales ne ber kendo wero ne yot but gi kawuono wero ne tek. Ne en mor gi hera ka jo Kenya ingo odiochieng' hera e piny mangima kata Valentine's Day. Bende nitiere kod penjo mora mora, penj laktar, namba mag simu nitiere TV mari, Facebook page en Ramogi TV, #penj laktar kata penj laktar, mano bende Facebook page mibo yudo wae. Daktari watiere e yore mag thieth ama ithiedho godo tuo mar guonyo. Ipimonwa kacha ni ka oweya ka dendi otegno maber, jumbe 2 kodhi ahinya donge to oseklia. Koso ndalo maromo nade? Opogore kuon ji mopogore. Sam jomoko nyaka jumbe matin, jomoko nyaka kata mna dweche moko matin kapok olal kabisa. Dweche? Ok mang'eny ahinya, dweche kata samoro dweche 2. Nitie jok mobudhe dendgi matin. Kamano. To seche ma osechango, thothne oweyoga kido kata mbala mopogore pien del. Mbala gi gin ka mbala manyalo rumo kendgi, koso gin mbala makoro ng'ato biro dak godo nyaka chieng', manyiso ni nitiere kod guonyo e diere moro. Ng'enyne mbala go rumo ahinya to kapono maki kapodin rawera matin, to kaka idongo ndo mbala go rumo. Mar 2 kendo lure gi thothne kata kiwango ne kano ng'eny ahinya, kano maki morudho mang'eny ahinya. Koro samoro korudho mang'eny ahinya to mbala go nyalo dong'. Koro nyalo bedo gi mbala e dendi, kokamano to nyalo bedo ka dendi bende nitiere gi kido mopogore. Kamano. Koro mage complications minyanongo kisebedo gi tuo mar guonyo ni tinyalo dongo e ngimani. Onyalo siko ahinya to komaki kaka koro ka in ng'ama duong' mosebedo ng'ama duong', to koro mbala gi nyalo siko e dendi. Kamano. Monge kaka inyalo tiekgi. Yena mondo mi akaw simb Sharon mondi ka wadhi nyime. Erokamano. Sharon, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Sharon. An Sharon Mansisi. Apenjo niya. Dhi nyime wawinji. Ni ng'ato ka guonyore to dende to rudho. Mano nyiso nang'o? Iguonye kato kumi guonyo no rudho matindo tindo. Riemo matindo tindo. Koro mano nyiso nang'o? Daktari, mano nyalo bedo? Gima nya wacho ne ni nitie gik kaka nosewacho, nitie gik moko ma bende opogore manyalo kelo guonyruok. Ng'enyne ng'ato nyalo bedo gi allergic reaction. Koro kapo ni en gi allergy mar gimoro to nyalo bedo no guonyore, to samo guonyore no to dende kuot. Koro lure ni to nyalo bedo ni dende omulo gimoro kata chamo gimoro ma dende ok winjore go. Kamano. Daktari, yudo ga ni samoro ng'ato nitiere kod guonyo pod gidongo kata girudhe del mang'eny mokalo. Wantiere ga kod gigo monego beni ng'ato timo kod gigo ma ng'ato konego beni timo. Ichako no kacha kod gigo ma ng'ato ok onego beni timo, konego beni guonye ma ituche, ang'o kendo moko onego beni timo, do's and don'ts. Ng'enyne en mana ni iguonye kata ituche astimulo kamachielo kata imulo ng'at machielo. Kobedo kamano e sechego bende sharing of personal item, lewni, kaponi towel kata sutru mar luok, koro mage gik monego bed ni temo geng'o mondo mi kik imi ng'at machielo bende tuo ni mondo mi obedgo. Kamano. To ere kaka ng'ato onego bed ni rito lepe kata lep nyathi kapono nyathi nitiere kod guonyo to pod irito mondo mi orum? Kaka lewni onego bed ni luoko, kaka onego bed ni ritogi?
iluoke aluoka gi detergents gi sabun ma kawaida. Jomoko nya wacho ni medo detols lakini nyakwa par ni en virus koro obro mna rumo kien. Enani koro sami luoko lewni gi kikiriwe gi lep rawera machielo kata lep jok moko machielo. Kaito kabeto moye chien mondo mi otuo kama yamo ng'enye mondo mi teko ne bedo dog chien viruses go thotho ikor yamo ka antiere kod penjo moro ka kokalo yor SMS yor Facebook page iluonge ni sang penjo kacha ni nyajimo jaoda guonyore e seche te makata makaka otimre onge ang'o manyalo kelo guonyo ma dende ile sate ni mosna laktar dende ile to guonyore sate. Erokamano akawo mos. Gie sani ok anyalo wachone ni ang'o ma miyo jaode guonyore nikech pok wanene to pok bende omiyowa nonro matut kaka gino nochakore. Koro kaka ne wasewacho mbele kucha ni nitie gik moko mopogore opogore manyalo kelo guonyo. Gima nyalo kwaye ni yena kawie simu machielo. Erokamano. Halo, penj laktar? Machiegni omuga? An gi penjo machalo kama. Awinjo ka daktari wacho guonyo no to be guonyo ni onyalo rumo ka ok idhi e osiptal koso onyalo en mana ni nyaka idhi e osiptal eko nyalo rumo. Ma owiti omuga ka an nyathi kumoro ni watong'ere center. Erokamano nya umuga antiere kod simu machielo. Halo, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Hello. Wawinji penj laktar? An Wycliffe. Machiegni Wycliffe? Apenjo niya. An gi nyithindo moko matindo. To wigi nigi guonyo moko. Koro apenjo ni ere kaka anyalo thiedhogi. Gisebedo kodgi kuom thuolo marom nade? Moro sani is 1.5 years. To nochake ka en 6 months. Nyaka sani koro asiko kar wiro ne yath moro to gibiro to gilal. Erokamano ahinya. Daktari adwa ni mak penjo go, adwa ni mondo wakaw simba Amos kaito wadhi nyime. Amos, halo? Awito Amos. Adwa ni waduok simbe ariyo gi daktari. Omuga no penjo ni to guonyo nyalo rumo ka ok idhi osiptal koso nyaka idhi osiptal. Kaka ne wasewacho mbele ni kaponi in ng'at ma dende otegno maonge gi tuo moro amora ma miyo teko mar dendi dok chien to guonyo bro ruma kien. Gima wacho ni en self limiting, yani en gima del bro dhaogo to ochango kien. Lakini kaponi en guonyo momaki kapodi bed ni in gi tuo moro ma miyo teko mar dendi dok piny to ber kidhi osiptal mondo mi daktari okonyi gi advice kaka onyalo boost your immunity and at the same time kaka onyalo mi yeth manyalo medo mondo mi guonyo ni ochang mapiyo. Penjo mar ariyo en mar rawera man gi guonyo mose ok owacho ni guonyo lakini owacho ni kuot wiye mosebedo chak 6 months. To sani ni en ja 1.5 years. Manyiso ni osebedo kude kuom almost higa achiel. Anyalo kwaye ni ka wawacho wach mar guonyo typically mano ok lure gi guonyo ma kawaida mwawuoye. Koro ber ka kuma entie onyalo dhi osiptal machiegni mondo mi ong'ini ang'o ma dibed ni okuot ewi nyathini. To kaka no wanyise picha secheka inyalo ng'iyo ni en kuot ma kawaida ma guonyo ma kawaida lakini en gimoro machielo. To mano omiyo kaponi wanong'o ka kuot ni odhi e muda kata ndalo mang'eny moloyo kaka guonyo ma kawaida to koro mano dwaro ni mondo otimne nonro matut. Koro monya timo diagnosis kaka koro gima nowacho ni biopsy inya kaw ringono matin tidhi tipimo to nong'o na ang'o mokuot kae mondo mi koro thieth obed thieth moro mowacho no bedo directed gi gimo yudi kata gimo wuok. Kaito moro wanyalo bede mana matin onyalo dhir laktar mondo mi kik onyiewa yath e duka nikech onyalo nyiewa yath e duka to yadhni moro konya nyathini yena kawie sim Fred kaka waboduogo kanyo bang'e. Fred, halo, penj laktar? Ronald, not Fred. Machiegni Fred. Ronald. Ronald machiegni?
Afinye tena ndimo. Dena ila chateta. Ochako mana masindo kutangani kagonye to bogi kodi. Kagonye to ndika ki mani igonye ma kwedi ki mami. Yani oili mami. Oili mamit. To kodi. Yere mono bia kausin Fred bende. Fred, hello. Penj laktar. Fred, hello. Awito Fred. Koro yena wachak kuma ne waweyo. Yes, wachak kuma ne waweyo. Iwacho ni ok onego bed ni ng'ato tiyo gi yath, onyiewo yath kapok ong'eyo. Kapok oneno laktar, to bende kapok nonro tim matut mang'iyo ni to gima kelo kuot mar pien del ni kaka wacho ni en wich en ang'o. Nikech samoro inya tiyo gi yath to yedhe gi medo mana either gima kelo ni bedo resistant to yedhe gi kata yedhe gi ok kony. Lakini kidhi hospital ma kidhi hospital ma ong'i gima kelo kuot mar pien del ni koro ithiedhe maber kinde mi yath moro malure gi gima kelo gini. Jawinjo moro ni openjo ni en gi gwonyruok moro mogwonyo to winjo ka en gwonyruok mamit. Nyalo bedo matek mondo mi awachne ni gima kama makelo gwonyruok ni nikech en gima wacho ni en gwonyruok mawinjo mamit. Koro gima nyalo kwaye kendo ni kamoro amora ma entie onyalo dhi e hospital machiegni, olos gi daktari ma en go machiegni, ong'iya ne pien dende ni chal nade, koro mondo mi advice matut koa kanyo. Adwa ni mondo mi wamul kar gwonyruok ka daktari, inyalo gwonyo tiwinjo ka omit kendo seche migwenyo tiwinjo ka omit saidi to timang'o e pien del. Seche miwinjo ka isiki igwenyo pien del no, ang'o modhi timo ne pien dendi mamoro ok ber ahinya momiyo kata odoko ni omit ni to okonego bed ni time ne pien del. Sama igwonye no ikelo injury kata friction e pien dendi kanyo, koro i cause some injury. Ayena ka wiye sim Fred. Okay. Hello Fred, penj laktar. Jambo Fred, machiegni. Mosan. Angi penjo ka. Dhi nyime wawinji. Penjo na niya. Anga gi shida moro wiye kama, kal gi dandruff, semar ki ogin dandruff. So mang'eny agwong'ra ka mang'eny kata ka dikinyo. Agwong'ra ka to woka ka dandruff to moko kal gi kaka mogo kama. So then kata ka wiye to otiko more about 4-5 days. Then kendo disappear. Kendo ka wiye odongo matin kendo oduogo. Alafu bende en ga gimoro mana onding'e kama, koro kaka daktari nyalo konya kanyo kata odwaro timo nang'o manang'o matimore kana. Iwacho ni onding'i ang'o matimore Fred? Kanya? Onding'i ang'o matimore? Onding'i an ga gimoro ma en ga some rash, en ga gi rash. En ga gi rash, en tal gi rash kaka skin disease kama. To bende moko otuo obedo dry. To kama uro mo kama to bende sama otuo matin lakini ochanda mang'eny, oila ga mang'eny. Bise bir daktari Fred? Kaka? Bise diga ka daktari kutinde koda chon tatiga lakini imiya ga cream moro ma bende ka cream orumo. Kendo duogo. Imiya ga cream kaka clozo biga ma. Okay. Kora kaka daktari nyalo miya any other way out. Erokamano kuom penjo mar Fred. Nitiere infections mopogore bende ma affect wich, ma ng'eny gi oluongo gi ni fungal infections. Koro mano bende kako pimo gi kako kwanere nyalo bedo matek matin mondo mi anyise ni tigi yath makama kata en tuo makama. Koro kako wacho ni osedhi ir daktari, pod anyalo medo mana kwaye ni odhi ir daktari mondo mi otem ane ng'iyo ni to nyalo bedo infection specifically mane mondo mi omiye yath ma koro target that infection. Lakini nitiere infections ma opogore bende
mamako kuonde mopogore opogore kaka mag wich ma ng'enyne gin fungal infections. Yeah. To rash mantiere onding'e ni ma kodhi wacho ni nitiere kod rashes e onding'e ma samoro kodhi ir laktar to nitiere cream ma imiyega. Diere mobiro cream to rashes gi lal kendo gituo maber. Ka cream no rum aruma ni to gichak giduogo. Debe ni ang'o matimore onding' Fred? Anyalo mna preempt gima wacho ni lakini ok anyal wacho gi adieri ni en infection mane. Lakini nitiere ga some other viral infections moko bende ma kaponi bedogo to ka giselal to ginyaga duogo bang'e kalure gi different times ma intie. Okay, then ginyalo bedo gi rash ma iguonyo to samoro en painful. Koro gima ok ang'eyo ni en gi onding'e gi kar kanye. Koro omiyo nyalo bedo matek mondo mi anyise ni rash mantie onding'e ni gima kama makele to en tuo ma kama to tigi yath ma kama. Pod anyalo mana kwaye ni ka onyalo chopo kama entie e hospital machiegni kode, then inyang'i rash ni samo wuok no to inyang'i ni en ang'o ma rash ni nyalo bedo ang'o. Kaeto be mana gima ne wawacho cha daktari berga ka wamanyo second opinion. Donge samoro nyalo dhi e chemist kata od yath wawe ng'iyo kamano. Idhi adhi e hospital timo ni nonro matut timo ni ma anyalo bedo ang'o. Gima nyalo wacho ni lony bende nitiere jok ma lony mopogore. Nitiere jok molony ne tuo mar pien del miluongo ni dermatologist. Koro nyalo bedo ni samoro idhi daktari ma kamae lakini ok en gi lony malong'o. Koro samoro kaka iwacho ni second opinion no kodhi manyo dermatologist ma koro nyalo nyise malong'o ni to gini en gima timore kama to wathiedhe kama to nyalo yudo konyruok mang'eny. Kamano. Iwacho ga pile ni geng'o ber maloyo thiedho. Samoro kato nitiere kod tuoche kata gigo manyalo miyo rateke mag del dok piny kaka ni wasemulo cha. Odwa ni mondo mi ogeng' kik obed kod guonyo bende nikech nitiere kod chandruok already, nitiere condition ma manage gi seche gi. Koro mondo mi igeng' chandruok kaka mag guonyo gi inyalo timo nang'o mondo mi kik ibed kod mag pien del ma bende nyalo biro modhungore mang'eny kaka ne waneno cha daktari. Geng'o kaka ne wasewacho en ler namba achiel. Ler mar ng'ato en owuon, ler mar lepe, gik motiyogo. Mar ariyo en ni kiseneno ka ng'ato nyalo bedo gi tuo manyalo chalo guonyono, ting'eyo maber ni bende in gi tuo moche mamoko mamedo teko mar dendi mondo odog piny. Titemo mondo avoid kik ibed gi contact kata riwri gi ng'ano machiegni nikech sama osemiyigo cha bende teko mar dendi ni piny, gini dhi maki mang'eny. Kamano to to koro geng'o, lakini koro mar adek ni komaki to kapod en kamoro achiel tem mondo mi kik spread to other areas mondo mi kik obed ni koro omako dendi duto momi that high burden mar tuono. Kamano. Moko atiko twagi ni tiwacho ni en gima inyalo geng', en gima karateke ni mag del beyo to bro lal kende to ponono no dhi ahinya to manya laktar bro thiedhi nikech en gima inyalo thiedhi. En gima thiedhi. Ponono ng'ato dwa tudore kodi daktari inyalo yudi kanye? Wan gi clinic ma wantie Nairobi ka iluongo ni Branch Healthcare en opposite Ngong Road, Mushai Drive. Koro kibiro kanyo tibiro yudo. Kidwa manyowa namba simo tinyalo gochona 0720 457 804. Inyalo nuoyo namba daktari 0720 457 804. Kamano. Amor mokalo iwacho ni guonyo pod nitiere kata odoko ni tinde to dok piny. To kaber nyakora Ramogi Ajwang', magi gin tuoche ma kaber, acho ni kaber to nego watieka chuth e ogandawa nikech gin gigo ma inyalo tieki chuth ma ng'ato ok chak bed gi guonyo kendo. Koso kamano daktari? Kamano en tuo minyalo tieka kabisa ma wacho no bedo eradicated ma kendo bende kiwuotho to mano kendo mbaka mok wachak wago. Bende ionge gi luoro moro amora ni ka riwora gi ng'ama kamata bro yudo tuo mar guonyo. Kamano. Inyalo tieke, inyalo geng'e, kinyalo geng'e to geng'e. Kapono nitiere kode tem matek mondo mi rit rateke ni mag del bende, kotero kod gik mwacho ga pile pile. Ineno kaka ichiemo weche mag balanced diet, ineno kaka ikiritori ok bed machiegni kod samoro ng'ato ma ineno ka nitiere kod guonyo nikech pige go bro mulo pien dendi tibro game. Ageno ni konyori an bende akonyora mang'eny. Erokamano makende ne jogo picha mawa kuom go picha maler mokalo. The director na Philip Ochi
chieng'. Erokamano mathoth. Ne Papa Chokoth mano producer na mar penj laktar, asante sana. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni, wakonyre akonya mondo wabed kod ngima maber. An iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo. Ngima en mwandu, oriti masani. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu